Color TV. Color TV, Machiegni Pacho, ma e odwa. Misawa kendo machiegni kageno ni odiochiengi ma tarik 4 dwe nendo mar 4 higa mar 2026 kod nendo mano makare machiegni cheno endi mano mar machiegni pacho kuma kelo ni weche giko manyien matuch koni koda kocha magwa bende ntira kicha eneno ni weche duto chopo ni makare kendo thulindo mano ma unjire kamago moiko ni thulendi otingo mano ma otenore koda kwayo makoro ne ochiw koda jagornindo mano mar arita kwe Raymond Omolo kuma bende ne odhi gwenge kuma mag imbo mar piny Kenya kama ne okwayo ganda makono mondo mi oyie osir lwedo chenro duto mag dongruoge ma icholo kod jatend piny William Ruto mamoko gin mag motenore koda chenro endo mano mar lalruok e kind duond buch siasa mar ODM koda mano endo mar UDA kama bende jokanyo kata jotelo mag ODM wacho ni ok gibiyie wito thuolo moramora ma gin godo e kinde lalruok ma kamano bedo kod nyakiko machenendi nyinga en Julian O mayudo achiel kachiel nyakero kuma tudruok magwa mainendo mar wang book at Color TV live YouTube at Color TV kaachiel koda TikTok at Color TV machiegni jagoro mongirore miganendo mano mar arita laktar Raymond Omolo okwayo ganda ma pacho kaendi mondo mi oyie osir lwedo chenro kuma mag dongruoge ma ichwalo kod jatend piny William Ruto Omolo manilose gwenge ko mag imbo mar piny Kenya kone okwayo ganda makono mondo mi oyie osir lwedo chenro ko mag dongruoge ma ichwalo kod sirikal nogo mano mar broad base ma oyango ni dhi maber mokalo e pacho kaendi kendo onge gweng moramora ma owe oko kotenore koda weche ko mag dongruoge ma ichwalo kod jatend piny William Samoei Ruto. Ni barabara ya broad based ndio tuko na vitu tunaweza zungumzia. Na ikifika mwaka ujao tukirudi kwa uchaguzi, Wakenya wote wamekubali watapatia Mheshimiwa Rais nafasi ya pili ili aendelee kuongoza na kutupatia maendeleo. Nataka niwasihi kama wakaaji wa Western na tujiunge pamoja na Wakenya wengine kwa sababu kwa mara ya kwanza tumepata kiongozi ambaye amesawazisha nchi. Kama ni mambo ya elimu, si hapa Malava peke yake, inafanyika kila mahali. Kama ni mambo ya afya, si hapa Malava peke yake ama Western, inafanyika the whole country. Mabarabara tunajenga kila mahali, kila sehemu. Ndio unapata kuna viongozi wanakuwa na wivu. Wanashangaa imekuwaje tumepata kiongozi ambaye anasawazisha taifa. Hakuna mambo mengine, hiyo ndio inawakera ama inawasumbua. So I want to appeal to the people of Malava and also the leaders. You have supported us. We'll continue to work together to ensure that we build this country together for the benefit of all of us. So venye pastor amesema, each of us has something or must have something to give. As a government, we are already giving and we still have more to give. As the people of Malava, as the people of Western, pia lazima mwanze nini muendelee kupeana. Jatend migao mano mar thieth Aden Duale koroni tugo koko kendo seo mokalo mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua kotenore koda weche mamoko ma owacho ni gin mana miriambo motenore koda miganendo kata okumba nogo mano mar SHA ma Gachagua osebedo kawacho ni nitiere koda weche giko mag mibadhi mathoth ma okalo kane oloso dichieng' ma kaunendi e nyasi moro mane oyore Duale wacho ni gigo iko kata weche giko ma ifuong'o kod Gachagua gin gigo iko mago ma adieri kendo giko ma oyango ni winjore mondo mi ochiw ler kotenore koda mwandu mar owadgi ma bende ne oyako kinde giko mane oweyo ka familia mar owadgi nendo nitiere dhier ma okalo moloyo kata olos mana mondi eka obiyo ta chenro giko mag motenore koda mibadhi ma olieko ni nitiere kumba nogo mano mar SHA ma oyango ni tiyo maber mokalo ne oganda duto ma pacho. When they speak in their mother tongue, Uhuru Kenyatta and Rigiji
they are defending their community. I will speak in the Somali language to defend the Somali community. Hapana. Wewe tumekupatia 10 years former president. Unaenda unaongea lugha, hakuna shida. Wewe tetea community yako. Na mimi usiku na mchana mimi tatetea community ya Waislamu hasa na community ya Wasomali. Na kila mtu hapa Kenya ana haki ya kuishi. So usitiche sisi. And I will defend President William Ruto in the morning, lunchtime, and in the evening. I have defended him in the last 18 months. I have been one of the few politicians who have been very consistent in working and believing in the leadership of William Samoei Ruto. So, wewe Rigiji na hiyo group yako msifikiri mtanitisha mimi. Mweze kunitisha. Naka MCS. Rigiji. Nilikwambia ulete CR12 umehepa. Nimekwambia useme hiyo 90 billion ya ulisema ya faith base, nimekuonyesha ya 27 billion submitted. Lakini wewe bado hujajibu swali zangu. Bado mimi nitakuuliza. Utuambie sisi wa Kenya kama wewe you are part and parcel of doctoring the will of your brother at the hour he needed you at his deathbed in London, where you disinherited the widows and the orphans. That's the question number one. Number two, I have given you the letter signed by the office of the president sacking you for getting involved in the theft of relief food. I have given you two evidence. Jibu za maswali, mimi yangu unahepa. And I am ready to challenge you. Before hujafikia kwa rais, I will sort you out. Moko kuom jatelo mawuok duond siasa mar ODM koroni to ne ogo kompinye kendo ne gikwayo oganda ma Pacho kaendi mago eko mane okawo ombulu mar kata mane timo andika nendo mano mar ombulu e thuolendo mano mar higa mar 2012 ka duogo chien mondo mi oyie ochope tesendego eko mago ma itime ndikruok mar ombulu mondo mi ginyal ndikore kendo kalore koda chenro nendo mano mo yangi kod dulnogo man mochung'ne tayo yiero e Pacho kaendi kaachiel koda tong' mar kor gwenge e Pacho kaendi kindego eko mane gikwayo jopiny mabende ne otimo ndikruok mar ombulu margi e kind higa nendo mar 2012 ka duogo chien mondo mi odhi ondikre kendo kama endi en achiel kuom yorego eko mag ikruok makare makoro ni to itimo kod dulnogo mano mar IEBC. Jorbura eko kane loso e kaunti ma Homa Bay koro ni to gikwayo mondo mi jopiny onyal tiyo koda thuolono ende yono makare mar neno ni oko wegi oko e chenro mar ndikruok mar ombulu motelo ni yiero nendo mar 2027. We have said it all along, and even if you look at the history of Raila's statements on IBC, he complained that the IBC register was not credible. And I think I want to thank IBC, the new chairman, who's a youth like me. Mr. Ekethon is almost my age mate. I want to thank him for that determination to clean the voter register. This is something which is long overdue. We want that register to be cleaned. There are so many people who are registered as voters, but they don't exist. And this is the reason why we have always been contesting the credibility of the electoral process. So I think what they are doing is something which I fully support. And I want to urge Kenyans to cooperate with them. This is an election where we cannot afford fraud. We cannot afford fraud in this election. So I think it is what we want them to do. What we want to urge our people, especially our people from this region, the Nyanza region, is that we want them to come out in large numbers, just like other regions, so that they can be able to register as voters. There's thousands of youth from this region who have already acquired ID cards, and the ID cards are lying in the stations. We want to urge them to come out and go and pick those ID cards so that they can register as voters.
This is an election where we do not take chances. We don't want to take chances. We want to demonstrate our power as a region in the electoral process of our country. We want people to stop laughing at us and saying that Luos are few, but we are so many. We are, in fact, if you want to know which part of the country where the people are giving birth each and every morning, this is our region. But that power is not coming out in the electoral process. So we want to urge our youths and all those people who applied to take for IDs, that the IDs are ready in all the centers. They are ready in Homa Bay. They are ready for collection in Migori, in Kisumu, and here in Siaya. Please get out. Let us apply to be voters, and then let us use that power to determine our future. Ogai madun buch siasa mar DCP Rigathi Gachagua koroni tuwuok oko kendo semo kalo sirikal nogo maita koda William Samoei Ruto ma oyango ni tayo yonendo mano mar agoko kendo tiyo marach koda pisas giko mago mag obila. Gachagua mane loso e kinde giko mane od bago nyasnindo mano mar timo kisera mar ombulu e gwenge ko mag masawa mar piny Kenya owacho ni chenro giko mago mag mauta manendo mano mar G2G e kinde giko bende oyango ni meko mar jata chenro manendo mano mar Kenya Pipeline ka achiel koda jata chenro nendo mano kata jagoro nendo mongirore ka miga nendo mano mar weche giko mago mag teko e Pacho kaendi koroni to ondhigi mana kotenore koda chenro nendo mabende negi tamore kendo gitimo yo nendo mano mar akwo manendo kotenore koda monendo mabuo mano mar G2G. So we are saying let the MD Kenya Pipeline, let the MD EPRA, and let the PS go home. The only crime they have committed is to deny William Ruto more profit for the benefit of the people of Kenya. We also want to be fair to those officers. Those are patriotic Kenyans who wanted fuel to come at a reasonable price because G2G is fixed and the profit goes to William Ruto. That is the challenge that we are having as a country. Kila mtu aweko kwa latiri apimiwe kazi yake. Me, I don't agree with William Ruto on many issues, but in this one, he is spot on. I agree with you, William Ruto, 100%. Kila mtu aweko kwa latiri. Wale wazazi uliua watoto wao ya Gen Z, wanangojea latiri wakuweke. They'll judge you for killing their children. Sindio? Wakristo wale ulipiga kanisa ya Mweki PCA, kanisa ya Kariobangi PCA, kanisa ya SK Wetima, watakupimia kilo zako vile umesema. They'll judge you. Hao mama mboga na bodaboda uliwadanganya utawainua, hatutaweka pesa kwa mfuko kuliko waweke ukawatoa. Wanangoja wakupime na latiri. It is true. Hawa watu wafanyikazi wa serikali na wa private sector, you have raided their pay slips. They are waiting to put you on the weighing scale and they'll judge you according to your work. Wale wakulima ya majani chai, umeingilia siasa ya Sudan, wamekataa kununua majani chai. Majani chai ya wakulima wetu imekaa Mombasa, watu wameenda hasara. They are waiting kuweka wewe kwa kilo wakupimie. Mimi nakubaliana na wewe, kila mtu apimiwe. Umesema hata matusi watu wapimiwe, utapimiwa matusi. Sasa wewe ni rais, unatangaza mpaka vifo ya ng'ombe. Mpaka umefanya postmortem, unajua ng'ombe ameuawa na kupe. Unatangaza kifo ya ng'ombe na pia uko daktari ya veterinary. Unafanya postmortem, hiyo vitu yote utapimiwa. So what you said yesterday, the day before yesterday is good. Kila mtu atapimiwa kazi yake, apimiwa kazi yake, tuone vile itakuwa. Komachielo en ni jatenda kweth mathoth urbanendo mano mar Senator Aaron Cheruiyot koroni to chiwo thuolo mar ndalo 30 ne gavanas ma Pacho kaendi mondo mi ginyalo chopo e nyima kaw miteza ma opogore opogore urbanendo mano mar Senate mondo mi ginyalo chiwo ler mathoth kotenore koda gisebedo ka gitiyo koda omero nendo mar jopiny. Cheruiyot ma bende ne loso e kinde nyasi moro e gwenge ko mago mag Kipkelion bichimo kaunendi oluwo ni ponono gavanas giko biro remo chopo e nyima committees makamago e thuolo mar ndalo 30 nendo koroni to ibiro ti koda migepe giko mago mag piny owacho e timo negi nonro ka gisebedo ka gitiyo koda omenda mag jopiny.
tuhakikishe tuko ndani ya serikali. Hakuna maendeleo yanatafutwa kwa upinzani. Ikiwa wasiwasi wenyu nyinyi watu wa PAA ni eti mkijiunga na UDA kilio cha pwani kitasaulika, nataka niwahakikishie hapa mchana wazi wazi kwamba kilio cha mpwani kitakuwa katika mikono thabiti. Tusishirikiane tu kwa William Ruto kwa vile tunampenda William Ruto. Tushirikiane na William Ruto kwa vile sisi tunataka kung'oa mafisadi na kuweka hii system mpya ambayo sasa inapatia kila mtu haki yake. Mano gene moko kum jotelo mag duond buch siasa mar UDA katnindo man Mombasa makoro nito wuok oko mar goyo debe ne jatend piny William Ruto kotenore koda dwaro mare mar biro bedo jatend piny ma Pacho Kaindi telo mar ariyo kochopo higanindo mar 2027. Weche moko en ni od bunindo man mar Senate kotelnegi koda jatenda kwethnindo man mathoth Aaron Cheruiyot koro nito chiwo thuolo mar ndalo 30 ne governors ma Pacho Kaindi mondo mi ginyal chopo e nyim komiti mopogore opogore od bunindo man mar Senate mar duoko penjo kotenore koda gisebedo ka gitiyo koda omenda mag jopiny. Cheruiyot mane loso e kinde nindo moyore nyasi moro gwenge kumago mag Kipkeli odiochieng' ma konendi oyango ni ponono governors goiko biro rem chopo e nyim komiti makamago koro ni to ibiro ti koda migepe mamoko mag serikal e yango ka gisebedo ka gitiyo koda mwandu mag jopiny. Accountability is non-negotiable. I want to tell the Council of Governors, wale ambao walikataa kukuja katika bunge la Senate, sheria itachukua mkondo wake. Jana nimemuona chairperson yule governor wa Wajir akiuzungumzia maneno, anatuambia ati sijui magavana wamekata. Mambo ya governors kuja katika bunge la Senate ni maneno ya katiba. Kama county assembly ya Kericho tulipitisha supplementary budget ya 10 billion. Lakini mheshimiwa senator, ile kitu yenye inatusumbua tu peke yake ni kwa sababu gani mheshimiwa gavana aliitwa huko juu na kwenda kujibu hii maswali. Mimi niliitwa kama speaker. Kumachelo en jatelo ma duond buch siasa mar ODM koro ni to wuok oko kendo giyango ni ok gikore mar wito thuolo moro amora ma duond bunindo osebedo godo e Pacho Kaindi kata bedo ni gibiro bedo koda lalruok matuta kod duond buch siasa nindo mano mar UDA kotenore koda wechegi ko mago mag yiero mar 2027 kane giloso e kinde mane giyoro e nyasi mar Ikomore County ma Siaya. Kabende ne otelnegi koda jakom mar ODM kendo gavana ma county ma Homa Bay Gladys Nyasonawanga koro nito giyango ni ok gikore mar neno ni duond bunindo mano mar UDA koro nito chingo ng'atgi kendo kawo thuolo mar ODM e kinde yiero makamago. Kabende ne gitiyo koda thuolo makamano jiwo oganda ma Thur Kaindi mondo mi oyie wuog oko kar rombgi kendo gindikre ne chenro nindo mano mar ombulu kaachiel koda opande kaka achiel kuom yore mag timo ikruok makende ne yiero nindo mar 2027. Tutaingia kama equal partners. Kwa sababu chama cha chungwa nimesema ndio chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of Limpopo. Kuna wanachungwa kutoka Vanga, Kwale hadi Todonyang, Turkana. Kwa hivyo tukiingia katika mazungumzo tunaingia kama equal partners na tutazungumza kama vile viti vyetu lazima tubaki navyo. Kakamega is locked in ODM. Na yule ambaye ako na ufunguo pale Kakamega ni Italanyi. Italanyi ni yours truly. So mimi nataka kuhakikishia kwamba Kakamega na Western yote kwa ujumla chama ya kwamba na uongozi tuko tayari, tuko imara kulinda chama cha ODM. Nyirori en prario kod adek osekalo bang' sa achiel mar midhiambo yiena mondo mi wakaw thuolo machuok mar yueyo bang' tuodo kod weche moko mathoth mapod oiko ni telniendi mano mar Machiegni Pacho. Par ni yudo achiel kachiel nyaka irugi kuma tudruok magwa manindo mar wang' book @Kala TV Live, YouTube @Kala TV kaachiel kod TikTok @Kala TV. Intiere kod thuolo mar chwalo ote magi bende achiel kachiel e wang' book marwa mar @Kala TV Live. Kik idhi mabor. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel.
We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Machiegni kendo wadhi nyime ka chenro en mar Machiegni Pacho, kama okelni weche giko manyien matucho koni koda kocha. E gwenge moko ka wadhi nyaka Mbeere North, wayudo ni luoro nitiere kalure koda atamalo mathin mar jopuonjre giko madhi nyime koda somo margi kendo riwore koda skunde giko mago mag sekondar e kinde giko mamoko kuomgi to koro lal kendo onge chenro mamoko mabende koro gikawo mar neno ni gidhi nyime koda somo margi. Maendi en wach nindo mane ogol koda jaod nindo ma Mbeere North, mano migosi Leonard Wamudhenge e kinde giko mane otok koda oganda makono kane oyango ni thoth jopuonjre osebedo mana ka were gi weche giko mag somo e kinde giko ma ochopo mondo mi ginyal riwore koda chenro giko mag somo e skunde giko mag sekondar, kata bedo ne serikal osebedo kaka oting'o nogo mar chulo omenda mag somo ne jopuonjre e rang'iny nindo mar sekondar. Tukikusaidia kulipa karo, hatusemi sasa mtoto amekuwa ni wetu. Mtoto bado ni wako. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha tumekuondolea mzigo wa karo ya shule, ndio mtoto kila siku akuwe anaenda kusoma. So hizo ndizo changamoto tunaangalia, vile watoto wasome na wapite, kwa sababu sio vizuri kulipia watoto ambao hawaendi shule na pia hawapiti. We shall still keep consulting the parents. We shall have stakeholders engagements with the parents, the BOMs, the parents associations, and the principals to make sure that whoever benefits from this program does not drop. Komachielo en mano motende koda masira nindo makocho marapaya mane otimore gwenge ko mago mag Kariandusi machiegni koda Gilgila, kama bende ji makwan gi romo 10 ne owito ngimagi kanyo e masira nindo, kama moko maromo 5 ne otony e masira nindo ka gintiere koda hinyruoge ma okalo ka gidhi nyime koda yudo thieth e kuonde thieth gogo ma opogore. Masira ma kamaendi ne otimore e kinde giko ma nyamburko nindo mar matatu mar jowuoth koro ne to ne dhi kendo ne tuomo chakla moro mabende ne nitiere e nyime kanyo, kama masira ma kamano ne otimore kar saa 3:30 manindo mar otieno manyoro. Ilitokea mwendo wa saa 3 around there ya usiku, na ilikuwa inahusisha matatu passenger matatu ambayo ilikuwa inabeba watu 14 pamoja na driver 14 na driver. Ilikuwa inatoka Naivasha. Hiyo matatu ni kampuni ya Likana Sacco, so ilikuwa inatoka Naivasha ikielekea Nakuru. So ilipopita bridge ya Kariandusi ikapata trailer imestall hapo, ikagonga hiyo trailer nyuma, na kwa bahati mbaya tukapoteza roho 10, alafu 5 wakapata majeraha mabaya. So hawa watu mili ya watu 10 pamoja na hawa waathiriwa wengine wakaletwe hapo sub county hospital hapa Gilgil. Kwa sababu ya accident yenye ilifanyika jana usiku, ambayo mmoja mwenye alikuwa kwa hiyo gari ni kijana wa my sister. Yes. Ambaye sasa ndiye driver, alikuwa anaendesha hiyo gari ya matatu ya Likana. Mimi jambo la kwanza naweza sema jana usiku niliona kwa Facebook watu wameanza kupost ajali ambayo imefanyika ya gari ya Likana, na nilipojaribu kuzoom nione number plate ya hiyo gari sikuwa naiona vizuri. Juu nilikuwa nataka kupiga simu nyumbani nijulie ama niulizie ako wapi, juu najuanga ni driver hizo magari. Sasa sikuweza kutambua gari vizuri, lakini nijua ni Likana. Na asubuhi ndio nilipigiwa na ndugu yangu ambaye naye anafanya kazi kwa Likana office Nairobi. Sasa yeye
Obila magoiko mayudore kaunti ma Kisii koro ne okawo thuolo makende mar nyasnindo mano mar Easter kama ne gichopo e kar thieth ma Kisii konindo kendo ne gigolo remo mabiro konyo jotuo kata jogoeko mabiro yudore e masira goeko mopogore opogore magoeko mag apaya. Obila ma kamagi koro ne to ne okawo okang' ma kamaendi kaka achiel kuom yore mag nyiso era kaachiel koda dewo jogoeko ma osebedo ka yudore e masiche goeko mago mag apaya ka giyango ni maendi en okang' nogo mar neno ni jotuo koro ni to nyalo yudo resruok e yonendo mapiyo. Tuko hapa kwa sababu ya kutoa damu na tumemobilize maafisa wetu wa usalama katika kaunti yetu ya Kisii. Damu hiyo ni muhimu kwa sababu ikiwa pale itasaidia wakati wa emergencies. Mnavyojua kwamba maafisa wa polisi wanakumbana na ajali mingi barabarani, napeleka wagonjwa kule kwa hospitali na wakati mwingine wanahitaji damu. It is important for you to donate so that you can save a life somewhere. Na kwamba damu haiuzwi. Damu tunapatiana free vile na wewe pia unapatiana bure. Yule ambaye anaweza kukuzia damu, ni vizuri uweze kuripoti hiyo kitu ili tuweze kushika huyo mwizi mwenye anauza damu. Jokanyo mag duond siasa mar ODM koro ni to wuok oko kendo jiwo oganda ma Pacho kaendi mondo mi onyal wuok oko mar neno ni gindikore ne chenro mano mar kawo ombulu kaka achiel kuom yorego mar neno ni gibiro yiero jotelo goeko makare kendo manyalo chalo negi dongruoge kochopo higa mar 2027. Kane giloso e bomenindo ma Homabay chieng' ma kawuonendi koro ne giyango ni en ginindo makare ka jopiny nyalo wuok kendo mar ndikore e chenro mano mar opande kaachiel koda ombulu ka itiyo koda thulnindo ma ochiw koda migawo kata dul nogo mano mochung' ne tayo yiero kaachiel koda tong' mar kor gwenge e pacho ka. And so let nobody take it lightly. When we say ODM is the only party in Homabay, we will relate with any political party. And you know we are currently negotiating between ODM and UDA on a possible pre-election coalition. We want to tell our leaders at the national level, led by our party leader, Dr. Oburu Oginga, that we don't care what much you will say there. But one thing we insist on, and one thing you must tell whoever you are negotiating with, and our irreducible minimum as Homabay party people, is that Homabay is ODM zone, and it will be only for ODM, members seeking elections on behalf of any coalition, if we go to any, before the elections and even after the election. In terms of the activities for the party, we have resolved that all the branch officers must be active, more active than they have been beginning now. All the ward officers must be active, as the county leadership will be moving around across the county, engaged in various party-related activities to strengthen the party and to meet the party membership. The party registration must continue in earnest, and we will be meeting the delegates of the party up to the polling station levels. To call upon all the branch chairpersons and sub-branch chairpersons, we've agreed in this meeting that you are going to hold meetings in your branches or sub-branches and make sure that you mobilize our people to register as voters. As leadership at this level, we are going to mobilize our MCS. We've agreed the chair and the secretary will mobilize all our MPs, Senate and Women Rep, so that we come up together and mobilize our people.
Nyerere en pradeko sekalo bang sa chela manindo mamidhiambo hina mrumia magi kanchiru ndi mar machiegni pacho kamne wakilni wechgi kumanyena mago matuch koni koda kocha kabene yudo wachel kachiel nyaka iruk matudok magwa mag mbui manindo mar wang book at Kala TV live, YouTube at Kala TV, kachel koda TikTok at Kala TV. Horiti masani bidu koda midhiambo makare.